koro wase jo ywak mabendo ywak ne koro kinda bende in bende karwake twak injo kanyo ywak margi en achiel kuomgi mar mondo mi okete katiba aguch omenda mano mar dongruok mano mar ward mabedi luongo kanyo ni Ward Development Fund rango sachu nikech ne osara bende tin e kind mamoko ojuki ni bende kele twak en paro misiro kaka ja Kenya koso oyo. Yes, ingene kan wayudo gimoro decentralized system of government, right? Nonengo nodwa devolve power kamalo kadok piny mondo japiny mandala mawuotho gi tiende cha feel power no. To unfortunately pok ochopo ne japiny. MCA nigi tich matek kabisa. I agree gi boss is my neighbor Bako. Nikech governor modrom go somoro tek. Tumbunge be samo iromo go once maybe in a month. Ngat mabedo dala kache maromo gi japiny pile. Ma japiny kia kada challenges modhi through an MCA. MCA mokwongo onengo opog pesa mamiye mobedi ngufu mar gero ndara mag county roads ka. MCA onengo mi ngufu kata pesa monyalo wuoka nodhi pogo bursaries mag wards ka. To MCA onengo chal jatelo e Uganda. Ineno ka jowagi kata ko otelo higa bich to kochako luar iro ka ngima ne olokore mayo kata kaka ne poko bedo MCA. To penjo mango Sharon mada penjo wadwa Mageno kendo jiranda madalani. Assumption no mi jogi 100 million. The majority of them nyalo rito pesa no. Ma pesa na kon japiny. Mane penjo mambe apenje mondo oyuro dwoko. But a support gini mondo giyud pesa machop ne japiny. Kech pesa machopo kum MCA and pesa machopo kum japiny direct. Yes. Ero kumana Nyabuka into paro mane madichwal kotenre kod